Arwakini machiegni nyakwara Muge Jwang' e chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Kawuono wadamenyo ni ohala mopogore opogore man gi kido mopogore opogore ka wamiyi riekni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Machiegni, nyinga Cleophas Oluot. Kawuono e mesa mar ohala gi mwandu wachako kod ohand wuod Siaya. Mano Zak Ochieng' en wuon kar timo ohala mano mar luoko mwandu mopogore opogore ma iluongo ni Jizik Cleaning. Nochako ka nyakwara Muge Jwang' bang' weyo tij andika. Noweyo yot kachiel koda kamor mantiere tij andika, to wacho ni nitiere gik mathoth monyalo timo ka entiere kende mondo mien bende oyud yuto mare kachiel koda ka ohala. Bende ohala motimo e Jizik Cleaning Services bende miye ohala ma kelo yuto kod mwandu kosoyo. An nyinga iluonga ni Zacchaeus Ochieng', awuok kamiluongo ni Siaya. So anatimo business ma cleaning services, fumigation, landscaping kod sanitary bin services. Jizik Cleaning Services kaka mnawacho ne wabedo located at Nairobi Air Center. Jizik wadil kod cleaning services masewacho, fumigation, landscaping, sanitary services. To wa Nairobi, most of our project wa mang'eny Nairobi. To wabedo bende wan project Kisumu, to wan go be Mombasa. Sani wan gi a total number of cleaners 37. Kana chako tija mar cleaning nabedo motivated niwach ne an cleaner. Tija mokwongo manatimo kawok e school ne an cleaner. Kane awuok bedo cleaner nabedo supervisor. Kana awuok bedo supervisor nabedo operation manager. Koro naneno ne experience mane an go kod passion. An natimo cleaning kod passion. To kod experience mane an go, koro nacho ni abende koro anyalo chako my own business, anyalo own business niwach ne an gi experience moromo. Kane poka a register company na, natiyo in cleaning industry higni 12, 12 years. To kane atiyo 12 years, koro mara to nachako na register last year, dwe mar 2. Masani an gi 1 year and almost a half. To mondo register cleaning services, you need mana nyaki engine mana name search ge experience kamara. Ning'en nachako company na nwach nan ge experience. So nachako nwach nan go pesa, nachako nwach nan kod experience. Koro mondo register gimoro kata business nyaki bed ni in go knowledge, you understand ni business video register no ochal nadi. Koro an mara nachako nwach nan ge experience to natime kod passion. Koro natimo mana name search, to nying ma Jizik no imono biro ta register to mia certificate of incorporation. Mane kaka nachako tich, lakini nyaki bed ni nyaki register KRA, nyaki register NSSF, nyaki register NHF. Cleaning services odwaro a lot of trust. No sama client mi watich, to client mi watich or de jomoko mi watich e utegi, jomoko mi wa office, jomoko mi wa factory, jomoko be mi wa mtoka. Korido ne sama wan kod cleaners mo train maber. Nwach sama watimo recruitment wa train cleaners about integrity, kaka ginyalo handle gi client. Nwach iyudo ni tije mwatiyo mang'eny, samoro client oluongwa e ode mondo wadhi watim ne deep cleaning e ode, general cleaning. Offices be watimo moting'o mwandu client kaka computer, nitie laptop, nitie simu, samoro client oweyo kata mana pesa ne moro e mesa. Koro wa train cleaners about integrity, ni ka giyudo gimoro amora mok margi to gimuli. Koro mondo client o trusti, nyaki bendi bed kod cleaners mi trust. To mondo ibed cleaners mi trust, nyaki team recruitment. Sama itimo recruitment ikwa gi certificate of good conduct magwa kwayo, barua ka kuom chief magwa kwayo. Watimo background check matin mondo wabed sure ni cleaner ni oko bi disappoint wakochopo ir client. Gimoro be mondo client o trust nyaka ititich maber. Service nyaki gone service komi ni itimo cleaning maber bo oridhika kaka client. Anahero tij cleaning sana. To kane an cleaner nachunga sa 11 mokinyi kana ondiko kaka cleaner. Koro kana chako tija ma cleaning chung ber na kabisa, no changena dhi tija ka dhi office tangena dhi officer sama adhi timo tich. Samora tiyo kata kod cleaners go, kwa dhi tiyo kamoro ta tiyo kod gi kanyakla. No cha bende tijini ene chunya na time kod passion. Alafu gima bende miya mondo motivate
mondo achung pile pile ni tijni ema chulo na bills, ema chulo na bills, ema opidho jonyuol na, ema opidho nyithinda, gimoro amora tijni ema timo, miyo koro o motivate ama okinyi gokinyi nyaka chung okinyi kadhi e tich. Challenges to ng'eny tijwani, nwach samoro iyudo ni client oluongi ni tich Mombasa. To client ing'en client moko tije man one off, magiluongo ni one off. One off en tich ma client luongi mondo idhi tim ne, alafu chulo bang' timo. Koro luongi Mombasa to samoro goni aga sim ni kinyi bi. Samoro ionge kata na pesa no, ionge pesa ticket, ionge pesa mnyalo keto go fuel. Koro mi ichako manyo osiepe ni ero miya kama ka client ochulo tabro chuli. Samoro nitie tije ma permanent project mo an go. Wach waluoko apartments, waluoko offices, waluoko factories. Koro yudo ni samoro client ok ochulo on time. Koro to in idwa ni chul cleaners magi, nwach jotija na chulo jotija by tarik 5. Koro sama client odeko moko chulo, aringa dhi e bank samoro mondo gimiya kata mana salary advance. Samoro I go to adhi e pocket na awuon. Koro mage challenges matindo mo an go. An gima nyalo nyiso ni ka in gi business mari mitimo iwuon, mano onge gima ber ka business mari mitimo michungo kinyi ting'eni report e office, chungo kinyi ting'eni report e business ni. An nondika tich, to kana nondika tich natiyo sana for higni 12, to tich mna ok last, na wuok dwe mar 2 last year. To kana wuok e tich ne kadwa mondo ndike tich kendo, na amua koro nwach nan ge experience, koro nadwa mondo achak company na. Koro an mara to kuna pango na dhi an kaka na wuok e tich te kaka na adhi bayo company na dichiel. Joma ng'eny oluoro chako business, to gima nyalo nyiso ni business e gima ber kabisa, nwach tich an nasetiyo more than 12 years to onge gima natimo gutija, onge gima nyanyisi ni achieve kod tija. To kana chako biashara taneno nitie improvement, at least nitie gik masetimo achiel 2 3. To kikuluor chako business, chak business kata kapod ondiki maka chieng' moro kata ka tiji no rumo to ini business moro mimakrigo. Gima nyalo nyiso ng'ama dwa chako business, obed ma cleaning services kata obed mana machielo ma business midwa chako, beda giro to amua nwachan mondo achak business nokawa almost 10 years kapok a decide, nwach naluor, but amua iwuogi business kichako tiketo Nyasaye mbele to onge kikiluori, business ni dhi bedo maber. Business ni ok need kata nyaka ibed kod finance. Inyalo register company ni, register company is less than 10,000. Okoro bed kata ni bedo kod gi wasi ni idhi golo machine kanye mag luoko. Machine ginyalo haya kapok inyiewo. An na haya machine for almost 6 months yaka na chako nyiewo maga kana settle. Koro kikiluor chako business ni wach ni ionge pesa. Pesa ma in gono matin, ma in gono mane mari chak go business mora mora. To business kichako titiyo matek, tichungo kinyi, business ni bro dhi mabor kabisa. GZ Cleaning Services Limited, one located at Tia Center, Timau Plaza. Facebook one TN GZ Cleaning Services. One Google bende one code website marwa GZ Cleaning Services. One code Facebook, TikTok, Twitter, TNN GZ Cleaning Services. Inyalo idwe namba masi ma 0713 41 02 85. Email inyalo idwe info@gzcleaningserviceslimited.com kata gzcleaningserviceslimited@gmail.com. Bang' winjo sigana zako chieng' mauke kaunti ma Siaya to timo ohala e kaunti ma Nairobi, en kinde machielo mwagweng' weche warango ohala ma itimo e kaunti ma Nairobi gi jal monyuol Onjiko, mano e alwora ma Nyando e kaunti ma Kisumu, mano sigand Chris Owaga. Chris Owaga timo ohala no mar welding e alwora ma Udhiru, Kiambu County koso Nairobi County, to kanyo duto en yuto ma oyudo kachiel koda ka ohala ma otimo makelo ne mwandu. Nochako e yo machal nade? Olerona ni mana matin kawuono en gi jogo mabiro timo ohala ire kanyo to yudo yuto margi mapile ka pile, to en owuon tijni osemiye mwandu. Sawa, mokwongo iluonga ni Crispin Owaga, an wuod Ahero Nyando, Onjiko. Atimo tij welding Udhiru, Nairobi, Naivasa Road kae.
Nwachake, although nitie joma ondiki, to nitie joma ondikore kigin. Koro gikelo tich ka to gitiyo, to gichulo stima to gidhi. Okay, pek to nitiere iye, kendo pek nitie maduong' sani. Nikech gisani, tich wuon ni piny, madak wawachi ni tich ni piny kabisa. To pok wayudo kata tije counties kata mitimo mag ute migerogi, pok wayudo nyaka nwachak tijni. Wan gi arita nikech kaka watiyo, wan gi safety marwa. Ma ka ng'ato hinyore, to nitie kaka pok watimo ne first aid. Kohinyore matin watimo ne first aid, kohinyore ahinya, waringo kode osuptal. Mokwongo nyaka ibed gi somo matin. Although gisani to dwaro ni bedo gi form 4. Chon to ninyalo time gi klas 8 ninyalo time. Nikech nyaka ing'e ndiko, ing'e timo quotation maber, ing'e ndiko gimoro amora, ing'e ndiko nying chumbego te gik ma class dwaro, tiwinje kaka odwaro gino. Ber to ber kendo konyo kendo en gi mwandu. En gi pesa ndiyo, lakini koro yudo clients manyalo golo pesa. Neno kaka Nairobi ka, kidhi tich kaka koro Runda, idhi Karen. Mage jok ma nyalo, yani kata kitiyo negi, tinyalo yude gimoro. Lakini kaka koro sani koro wan e ghetto ka, village kai. Koni to mana repair kende mwatimo. Waloso dhoute, gates, casade, roller gate, gimoro amora madhi gi chuma, waloso. Balcon, stairs, gimoro amora mar ot, waloso mar chuma. Nyaka tank mar pi, waloso te. Okay, ng'ama dwa chako ohala ni, nyaka obed gi chuny mokwongo. Nyaka obed abeda gi chuny kabisa, nikech nitie sama tich nyalo lal kata dweche 2. Ma kionge chuny tiweri godo. To nitie sama tich nyalo biro maduong' ma koro ine ber ohala ni. Koro ng'ama dwa chako ohala ni ber. Entiere gi pesa. To nyaka ibed ni ing'e wuoyo mokwongo gi ji, ing'e wuoyo gi clients magi, kaka ji wuoyo kode maber, miwuok gi design modwaro no, imiye mari to embo kelo mare, nikech sadi gigolo gi internet. Koro embe kokelo mare to jadiliana kode to ibigolo mari maber. Koro koneno ni mari ber, ama neno ni mari cha emokelo, emoti, to tuti uwinjoru to uchako tich. Okay, ne ng'ama dwa mondo yuda, ane Odhiru, roundabout, Naivasha Road. Kanye mi yuda, namba simu en 0727 52 3797. Nyakwara Mogajwang' sigana ka sigana mar ohala ni kod puonj makare ka miriekni mopogore opogore kaka inyalo chako. Inyalo neno ka alworano tin ahinya ok inyal time ohala. To mano gimomiyo wakoni sigeni machalo kama. Ochopo kinde ma okawe yweyo. Agoni erokamano kuom bedo koda nyaka sani mar pok watieko. Mathoth biro koting'o ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Kidonda miketona ni weche ragi. Rama nyagini rama, nyathina gini rama, yabe nyiri gini rama, weketa giting'oni. Ang'o mulo kupachi minya giera, aworo. Ang'o mulo kupachi minya giera. To get Susumila as your skiza tune, dial *812 *784#. Ramogi TV e od jothum duto. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukicheki lunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo, lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno.
kik bai. Param gi Karam, un ji ariyo. Kamunena ni, an badi bi kae, an bende, an gi tijena mang'eny moripo bed natimo. To kata kamano wenge na pod nitie mana kuomu. Machiegni kendo nyakwara Moge Jwang' chenro mar ohala gi mwandu. En mor mara ni pod ikete karka e chenro ni. Nyakwara Moge Jwang' inyalo tedo matedo lokre tim mari malokre gino ma itimo pile ka pile. Ang'eni kata mbe sani isetedo. Ni mar chenro dhi nyime ka oganda mathoth osebedo kacha ka tedo. Ma en sigand Morin Akinyi. Morin Akinyi mawuok Kanyade kaunti ma Homa Bay. En e kaunti ma Nairobi ka, kendo e kaunti ma Nairobi otimo ohala no mano mar uso rech, mano mowang' gi moko bende manum. Kogolo gi kuonde mopogore opogore, tainya e counties wa makaluo. Nyakwara Moge Jwang', kawuono wawinjo sigande kaka nochako uso oko modok e yode kama koro use rech, kata konyiewo rech, owang'o kanyo, oloso, kaeto bang'e ouso ne ji kuonde mopogore opogore. Nochake yo machal nade? Kuom siso gi kinda mosebedo ka otimo, ochope mesawa mar ohala gi mwandu, to Morin Akinyi nyaka Nyade kaunti ma Homa Bay e ja ohala wa mar juma. An iluonga ni Morin Akinyi Odera, anyar Homa Bay Kanyada. Sani adak Nairobi ka, kuma ane yor menyo tauso rech. Rech ni aseuso makoro ika mar 4. Tause mane ot, gima iluongo gi kizungu ni online marketing. An jafwambo kaito tich orumo. Koro ka tich orumo tabiro ot tawacho ni ok tiyo ng'abed gi nyathi e dhot maonge gima wanyalo chamo. Koro osiepna moro ne wasomoge high school Ogande Girls. Aneno koketo rech manouso e Facebook. Tadhi amanye awuotho nyaka ode. Koro kasewuotho ode, tenimo ointroduce e uso rech ni matin. Naonge gi chiro, kora akawo kata ka rech 5, akawo kata ka rech 10. Tanyiso osiepena na uso rech. Koro mane kaka nachako use kachiel. Joma nagone gi dhok, ng'ato nyisa ni kelna. Koro kasechiele oda ka, tating'o atero ne customer nano kuma entie. Koro customers gi ema nochako miya customers mamoko. Koro osiepna moro ka auso ne rech, koneno ka ber, tochako nyiso go dhok ne osiepne machielo ni nyako ma kama uso rech, nyako ma kama uso rech, nyako ma kama uso rech. Koro chieng' moro osiepna moro noora e hotel moro ni mondo ater rech. To ng'ama natero ne rech nowacho na adeko. To noyudo ka ting'ore an gi nyathi. Koro kaduogo gi rech na gi kating'o, to kaduogo e Wang'ayo Talor, Mombasa Road kamoro ka. To aneno hotel. To rech mana ting'o gi nekech no kadwa duogo go ot, tabare hotel no tadhi uso rech go kanyo to jogo no kaote. Koro ja hotel ni be nochako kawo rech na gi mang'eny kabisa. Embe e hotende ka, customers gi mano biro chiemo e hotel, kopenje ni rech mamit gi golo kanye bwana, to miyo gi namba na. Koro mane kaka market base na no grow. En mana word of mouth, ng'ato wach miwacho gi dhok, nyinga ni lando ne ji ni ng'ane uso rech. Koro chakre gi kanya sebedo mana ka uso kamano. Kora uso mane ot, to customers ga deal go mana one on one. Anonge gimoro na oro ng'ato ni dhir ng'ane iwuogo oyo. Rech na yana mana Homa Bay, iketo na e gari to chopo town. An gi japiko na moro magolo na town to kelo na nyaka e ot. Koro kokelo na e ot, taluoko tatero. Koro rech na no e madak go. Chon pesa ni nitie. Chon na uso rech mang'eny kabisa. Nikech kana kete Facebook, owadwa maduong' seche moko ne keto na e Facebook. Koro siepe neno. Anagolo kata rech Nairobi kata oro Kisumu, nyaka Garissa. Nikech word of mouth. Koro kasekete Facebook to ji neno. Koro chon to biashara ne nitie ka corona poko biro. Corona ni ema noketho ohala nikech ne an go hotels mana tere mang'eny kabisa.
atero negi kaw ma fresh, ng'ato kaw 20, ng'ato kaw 30, ng'ato kaw 40. Koro yudo kata ni odiochieng' achiel auso kata rech crates 2. But koro kane koro nobiro motende olor, kanye koro kuma biashara nokethore. Kaito economy bing'e ni pok ochako bedo maber ahinya. Koro pesa nodok chien. Since corona, ngima pok odok e wang'e ahinya. Kechan kata gosiepena manyalo wacho ni tiyo joma nie msara, tok gikaw rech kaka chon. Kech uchumi oidho. Kuma ne ng'ato ng'iewe rech mar siling 1,000, sani oduoko chien ong'iewo mar 500. Koro ing'e ni en pesa ma kidang, pesa ma kidang. Ohala sani ok ni maber ruok. Ng'enyne ok akan rech, auso gi order. Koro by the time ma rech biro na kaka ineno gi ng'enyne, mano mino ni gin gi joma osechiwo order gi. Koro gibiro to gidhi. Lakini an gi freezer. Koro seche moko yudo ni ka order taketo kata extra 5 kata 10. Nekech nitiere customer moro makango neno ka keto rech status ni nipikie mbili. Koro ng'enyne rech na biro to dhi, kech obiro gi order. But ating'o extra ne joma pod ok decide ni ang'o chama ang'o sapa. Koro koki yudo ka wi biro gocho ni Morin cha uso rech we amanye, kaito yudo ka okawo. Koro ng'enyne rech na ok budhi. Rech na en rech mabiro to dhi, obiro to dhi. Ok onindi batan gi freezer. Kuma kane rech ma depono bedo extra kata modong'. Ma hika mar 4. Ohala ni osetuda gi ji madongo. Koni mbele kanyo ni kana chako to na uso ne ji 1, ji 2, 3. Koro yudo ni in ka uso ni rech, to ng'ato kiwinjo ka dwa rech to nyisi ni dhi ir Morin. Koro iuso na ka aseromo gi joma dongo kabisa, kendo oseloso networks na. Mokwongo, kata kapok ibedo gi pesa moromo, nyaka ipuonjri wuoyo gi ji. Kizungu wacho ni the customer is always right. Dhano gwenyo wach moro ni ka in gi 1,000,000 tinyalo chako ohala to ohala no bo succeed. It is not guaranteed. Inyalo bedo gi pesa but mokwongo ionge gi dhok mar customer. Koro kapok imanyo pesa ma in godo moromo mar rech, to kuong imany kaka inyalo loso gi ji. Kaito itimo gimiluongo ni marketing. Kuong icherri ane, icherni to kumidwa use rech ni. Be nitiere jomoko ma uso koso onge. To kata ka nitiere joma uso rech e area ma intie, kik chunyi tho nekech ng'ato ka ng'ato ni mana gi kastambe. Koro make sure rech en quality. Kik idhi kaw ne ji rech mar China kata rech moko magalagala mawuok kuonde magalagala. Gitemi bed gi rech ma original moa e Lake Victoria. Ibed ni en rech ma fresh kendo iluoke maler. Hygiene nyaka bed. Hygiene is paramount. Ler sami uso rech mano number 1. Koro many pesa ibed godo moromo. Imany freezer kumibro kete rech nini nekech rech nyaka bed fresh. Koro ana uso rech e area mar Embakasi Fedha. To berne ni rech benda uso kamora mora. Koro an gi Facebook page mara miluonga ni Fish Mama. Dhi many Fish Mama kanyo. Namba na mar simu en 0721 984 733. Inyalo yuda e yor simu, inyalo gochona, inyalo oro na message, kata inyalo oro na WhatsApp. Mago duto te aneno kendo abiro duoki. Kata ka yudo miss call mari, abiro gochoni.
Nyakwara moge jwang kaka wacho pile ni nyaka ipuonjre gimoro achiel, ariyo kata adek kata mathoth. Ahinya kaluwore kod sigeni mokelo ni chenro mar ohala gi mwandu. Wabiro kama chiegni kodi. Wanyabiro kuomie kaunti ma Kisumu, Homa Bay, Migori, kata Nairobi, kata ka intiere oko tudri kodwa. Wanyalo biro kama intiere mondo mwatim ohala mari ma intiere godo kanyo. Kendo wamiyo oganda luo, onagi, siso mar timo ohala mondo mi giyud mwandu. En moro marani bedo koda no chak chenro makawuono mar ohala gi mwandu makoro sani ochope giko mare. Tudri koda kendo juma manyien, ka wamenyo ni ohelni moko, kaka inyalo chako gi kendo tayo gi e yo makare. Oriti masani. Nyinga Cleophas Oluo. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donjie viewsasa.com.